mag duond buch ODM mawuok e counties ma Kaluo koro singo mar siro jatend duond burano e yor kojolo Governor Nyong'o magiwacho ni nitiere kod chia mar telo kendo tayo ODM seche ma Raila Odinga odich kod campaigns mag AUC. Ka otelnegi kod jakom duond burano Gladys Wanga giwacho ni Nyong'o osebete telo e lemo mopogore opogore ODM kuom higni buora kendo romo mar rwako wuoche Odinga. Giyango ni duond burano dhi bedo motegno kendo biro chungo ji e kombe duto e yiero mabiro mar higa mar 2027 koting'o nyaka mano mar jatend piny Kenya wuon. Jotelogo ne olosi alap ndege ma Kisumu seche mane giromo ne Nyong'o motelo ne nyasi mar alam mar rwake dala matimore rata e kar od bura Maseme. Alwe chama wa be kik ng'ato kel confusion mora ni wane sirikal onge sirikal ma wane iye wan wachung' kaka chama mar ODM. Election mabiro, in the coming election, we hope that our party will sweep seats, starting from MCAs, MPs, governors, senators, and we are not going to leave any seat, including the presidency of this country. But if I have your support, I know that these big shoes that have been given to wear, I will travel with you together. This party has always gone through difficult times, very difficult times, harassment by the state, detention of its leaders. So we have the responsibility to continue the struggle where the party chairman, party leader is away, to make sure that we don't deviate in any way. We shall not deviate if we as leaders hang together and hold together. Massive. ODM! ODM!